ma Kisumo. Ka ok wadhi mabor inyalo mana fuono ni to wach mar riwruok mar jodong Luo. Chakruok dene mane to oting'o pek machalo nade ne oganda Luo? Luo Council of Elders, wachako kod gimi luongo ni Luo Union. Ka wachako higa mar 1900 1990 ka wazungu obiri Kenya ka, to joluo nochako dhi skul. Ai bang'e ne wayudre ni joluo ne ntiere i piny mar Kenya, piny mar Tanzania, piny Tanganyika, ndalo no iluonge ni Tanganyika, kendo ne ntiere piny mar Uganda, moko be ne ntiere piny mar Sudan. Koro nitiere jotelo manochakre higna mag 20, higa mar 1920 manochako gimoro maniluongo ni Luo Union. To Luo Union ni bang' lweny mar piny mangima manochakre iluongo ni Second World War, manochakre higa mar 1939, ayo lweny no norumo higa mar 1945. Ng'eny ogendni koro nochako dwaro mondo owen gi thuolo, jopiny wagunda odog korgi mondo jo Afrika oyud loch. Kanye mane koro Luo Union ni obedo kod teko mang'eny mar riwruok mar oganda mar Luo, kendo migao masani jilaro miluongo ni ker nochako betie. To migao kom mar ker ni ne en mano bed ni riwo joluo gibet oganda achiel. Koro ker ne ng'ano maketowa mondo walos kod dhok achiel, kendo mondo wagore kod adui mane wan go ndalono, ma pod gin gik moko mwaneno nyaka sani. Erokamano riwruok